Oimore janeno Malolo TV kamoro mora maitiere akau tholo nieri marwaki chenro mar duond mine kama kelo ni chenro nieri nyinga Joyce Odur e studio mar otieno makawuono wan kod wendo e studio mabende adamiyo thuolo mondo miyo fulno nyinge akathun wach mabende wadwa wuoyo chieng' makawuono en puonjo nyathino modak kod ng'ol ka wendo wa makawuono en gi skul no ero mabende no chako mondo miyo nyithindo go eko modak kod ng'ol puonj makare. Machiegni ahinya e chenro mar duond mine nyalo nyisowa nyingi gi kama iwuoke. Nyinga en Dorothy Aluocho Chuka. Awuok Kajulu. Yo Mamboleo kocha. Kamano. Machiegni ahinya e chenro mar duond mine Dorothy nyalo nyisowa ni in kaka Dorothy maybe nitiere gino mitimo to en ang'o? Okay, an gi school. School no iluongo ni Acts of Hope Academy. Ma ne wachako back in 2014. To wan gi nyithindo man gi ng'ol bende iye kanyo. To wan nyaka gi ma nyithindo ma regular gi kibende wa accommodate gi kanyo. Kamano. E school ni eri mar Acts of Hope kaka nuchake higa mar 2014. Ang'o momiyo in kaka Dorothy ni kao okang' mar chako school machalo kama indi ma accommodate nyithindo go eko modak kod ng'ol? Okay, nan gi passion kabisa mar tiyo gi nyathi man gi ng'ol. Kalure gi kaka an bende an gi nyathi man gi ng'ol. En a step child mara. To kaka en gi ng'ol, nayude ka en gi ng'ol. Koro nan gi a lot of passion. Mondo ang'e ni nyithindo man gi ng'ol gi eki. Itiyo kod gi nang'o. Koro nadhi medora nyaka somo mondo ang'e kaka handle gi. Koro mano miya passion ahinya mar chako school bende. Mondo accommodate nyithindo gi. E school kanyo koro gi seche gi eki un gi nyithindo adi mani gi ng'ol to ere kaka u handle nyithindo gi eki? To mostly Acts of Hope school inyalo wacho ni nigi nyithindo man gi ng'ol tieng' mane nikech ulo ni nitiere nyithindo go eko mane gi ng'ol mar ok owinj wach, maybe ok onen kata moko ok wuo. Acts of Hope nigi nyithindo modak kod ng'ol machalo nade? Okay, Acts of Hope wan gi nyithindo ng'ol nitie tieng' mang'eny. Yes. Kaka nitie mar koso winjo, koso neno, koso wuoth, gipogre. To i Acts of Hope ka an gi tieng' ng'ol diriyo. Wan gi cerebral palsy, to wan nyaka gi man gi autism. Akoro nyithindo gi eki seche ma gintie kanyo gin puonj kaka mage momiyo gi nikech wacho ni gin nyithindo go eko mane gi ng'ol to nitiere mago eko ma bende onge kod ng'ol. Ere kaka upuonjo nyithindo gi mondo ging'e ni giriwre kumoro achiel nikech udo ni nitiere jonyuol moko ma maybe ok gidwa ni nyithindgi obed related kata obed machiegni gi nyithindo go man gi ng'ol kaka iwacho ni moko nigi autism, moko nigi cerebral palsy. Inyalo ni nyithindo machalo kama endi seche moko nyalo bedo violent. Gino ma janyuol ok nyal dwaro ni nyathine maonge kod ng'ol obed machiegni gi nyathi machalo kama endi. Ere kaka uketo nyithindo gi mondo ong'e ni ginyalo somo kumoro achiel maonge gwandruok moro amora? Okay, sana wawuoyo gi nyithindo wetegi maonge ng'ol kande mondo accommodate gi interact kod gi maber, gi tuk kod gi kamoro achiel, ginyiso gi kama gineno ka ok gitim maber to ginyiso gi show them the way. Koro wakwayo jonyuol mondo kelnwa nyithindo gi e school mondo gi interact together. Sama gisomo kamoro achiel niendi to inyiso nyathi man gi ng'ol ni kara an bende unaccepted in the society. To nitiere puonjo e class seche mipuonjo gi e class achiel kose nyithindo gi eki mani gi ng'ol iketo gi e class yorgi, moko maonge ng'ol gi iketo gi e class yorgi? Sana sama gi enter a school, waketo gi special unit. Nitie special unit margi mipuonjo gi, nitie gik mipuonjo gi. Kose puonj gi to kwa waneno ka gi progress to wa integrate gi e normal classes. To koro seche ma koro jopuonj puonjo nyithindo gi eki yudo ni nyathi manigi autism kata nyathi manigi cerebral palsy ok nyal puonj gigo mipuonjo nyathi ma kawaida. Gin puonj kaka mage ma ipuonjo nyathini mondo en be ngimane obed maber mana kaka jowetegi? Sana samoro kel nyathi e school, social interaction cha pok ong'eyo. Koro something like social interactions geko mago be wapuonjo gi activities of daily living. Activities of daily living gin kaka inyalo puonjo nyathi kaka onego bed no dhi e choo, kaka onego bed no rwako law, kaka bed no luokore, kaka bed no luoko san, kata
ng'enyne gin activities of daily living kaka onego bed norudho nyaka lake. Ibo yudo ka mago pod nyithindo man gi ng'ol gi pok ong'eyo. Koro sama okel gi chande to koro wapuonjo gi. To iwacho ni puonjo gi gigo ma maybe kaka iwacho ni rudho laka gik mopogore opogore dhi e cho. Matiende ni nyathi machalo kama indi ka entiere ot gi janyuol ok nya puonje gigi ma nyaka kele skul kose ang'o matimo. Inya yudo ka janyuol pok ong'eyo gima onego bed notimo gi nyathini. Ing'eni sama janyuol realize nyathina ni nigi ng'ol. Moko bedo ga shocked, moko are on denial, ok gidwa accept ni nyathina ni nigi ng'ol. Koro emomiyo wa advice gi ni gikel gi e skul, to sama wakelo gi e skul niendi nitie different skills mwadhi puonjo gi. To sama wapuonjo gi nendo to wa interact nyaka gi jonyuol, wanyiso gi whatever they are supposed to do gi nyithindgi gieko sama gintiere e ot. Iyudo ni akia ka case ma kamano osebede e skul nikech iyudo ni nyithindo gieki manigi ng'ol kaka mago manigi cerebral palsy kata autism moko thothne bedo ga violent. Akia king'eyo seche ma gibedo violent matin ere kaka handle gi mondo mi kik gi hiny kata gi wuo marach ne nyithindo moko gieki maonge kod ng'ol. Okay, ibo yudo ni sama gibedo upset. Sama gibedo upset, moro bedo violent, ochikore, moko ibo yudo kata ka kai, moko ibo yudo ka gore. Koro you just find a way of calming them down. Maybe ibo gole oko, udhi uswing, at least mondo o relax. O relax. Imanya way monyalo relax godo, moduog mobed calm. To kibedo okonego bed violent to them. Kech kibedo violent to it will trigger the violence. Koro onegi bed you find a way ni calm down mondo at to cool. Yeah. Akiani wacho ni ungi sofa ungi nyithindo man gi ng'ol 15 mantiere unit ta beach wase integrate normal classes. To muse integrate gi tiende ni gise inyalo associate gi the normal ones. Yeah. To jopuonje iwacho ga ni nyathi man gi ng'ol maybe onego bed ni ratio mar japuonj gi nyathi bedo maybe 1:1 ama japuonj achiel ne bedo gi nyithindo ariyo. Be ratio no nitiere maber kose onge ratio maber mar japuonj gi nyathi? Okay, tayari wasewuoyo nyaka gi jopuonj mondo gi accept nyithindo gi the way they are. And then sama watero nyathi man gi ng'ol e class cha, I make sure nitie japuonj bende motimo mosomo special needs education mondo en bende o follow up ni japuonj chande o handle nyathini nadi, ten bende o assist e class kacha. Nyithindo gieki mani gi ng'ol akia ka be gisomo kaka nyithindo mamoko nikech yudo ni nyathi kodonjo ka en e grade 1 next year dhi e grade 2 grade 3 to progress kamano. Progression mar nyithindo mani gi kod ng'ol onego bed ni chalo nade? Progression mar nyithindo man gi ng'ol take time. Koro kaka janyuol be onego bed ni o accept. Kiko bed gi a lot of over expectation. O nego bed gi a lot of patience. Obedo patient nikech nyithindo gieki they are different. Ibo yudo ka moko progress piyo. Ibo yudo ka moro progress mos. Koro janyuol nyaka bed gi a lot of patience. Kiwacho ni moko progress piyo, maybe nyalo ngiswa ni span mar progression chalo nade, nyalo bedo dweche adi kata wige adi kata maybe higni adi? Progression depend gi nyathi. Moko nyalo tiko kata higni 5 in order mondo ng'e kaka irwako kata mana law kende. To moko nyalo tiko kata 1 year. To moko nyalo tiko kata 4 months. Koro lure gi nyathi. E school kuma untiere nikech udil gi nyithindo goeko ma moko onge ng'ol, moko to nigi ng'ol. Gin challenges kaka mage ma uthoro kale school kuma intiere? Okay, kaka ne wachako ni yudo ka community oko accept ni nyithindgi joman gi normal in quotes. No gi accept nyithindo man gi special needs osom gi nyithindegi. Ne moko iwinjo ka wacho ni nyathi man gi ng'ol ni biro miyo nyathi na ng'ol. Koro ne pok gi understand causes mag ng'ol. Koro ne wa sensitize the community mondo ging'e causes mag ng'ol, ging'e ni nyathi man gi ng'ol ni endi bro transfer ng'or ne nyathi ne ma onge ng'ol. Moro kusema no kende the main challenge musekale so far. Okay, another challenge en ginene samoro of expectation from the parents. Janyuol ko kelo nyathi e school o expect ni nyathi ne man gi ng'ol ni endi mondo progress piyo kaka
moko kande progress to ohung'eyo ni it needs a lot of patience koro over expectation mar parent nendo bende emwanyiso parents ni mondo gibeda patient so long as gisekelo nyithindo e school jopuonj ong'eyo kaka handle gi however how much the progress is slow but wang'eyo ni at one time at a progress too. Ero kamano we wadhi e yoyo matin. Janeno malo Lwe TV wabiro kaw yoyo matin ka wabiro duoge tielo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine ka otieno makawuono e studio mar wan kod Mikai Dorothy Aluocho Ochuka mabende nochako skul no ero mar ma accommodate nyithindo go eko modak kod ng'ol no ero mar autism kaachiel kod cerebral palsy ka bende nyiso kanyo ni kaka janyuol kin kod nyathino man kod ng'ol onego bed ni bedo patient gi nyathino mondo ing'e ni puonj nyathino gigo mopogore nyalo kawo ndalo mang'eny lakini kochopo gikone to nyathino biro winjo gigo duto mipuonje kendo ngimane nyalo lokore mana kaka nyithindo moko mabende onge kod ng'ol. Kik idhi mabor. Machiegni kendo telo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine kama kelo ni chenro nieri nyinga Joyce Odur e studio mar otieno makawuono wan kod Mikai Dorothy Aluocho Ochuka mabende nochako skul no ero mar Acts of Hope mabende yudore gwenge go eko mag Kajulu boma nieri mar Kisumu ka skul no ero mar Acts of Hope en skul no ero mana kaka nyinge miyo geno ni nyithindo go eko man kod ng'ol mondo miyo puonjgi yore mopogore mabende ginyalo dak godo mana kaka nyithindo mamoko. Akawa dhi mbele kod twak machalo kama indi Dorothy nyalo nyiso ni nyaka ni chaka skul nieri mar Acts of Hope mabende accommodate nyithindo go eko manigi ng'ol. Iwacho ni in bende in gi nyathi manigi ng'ol mabe en step child mari. Ere ber miseyude kata seche mabende konyo nyathini eri gi nyithindo mamoko? Okay, ber mwaneno sama nyathini progress sami puonje cha nitie progress mu make like kaka mara na yudo kok nyal kata chiemo kende na puonje kaka onego bed no mago kijiko ochiemo kende masani onyalo mago kijiko mochiem kende. To me that is a very big progress nikech samoro ibo yudo kiweye gi ng'ato to ng'ama ngiweye go ndo okwang no mie chiemo koro at least konyalo mago kijiko mochiem kende it's a progress to me and I find it I'm so happy kaneno ka nyathina nindo koro sani nyalo mago kijiko machiem kende koro progress magi make kande mia bedo very happy. Te skul nieri seche ma nyithindo gibiro nikech yudo ni jomoko sa en private school manitiere pesa michulo kose en school ma nyithindo bira to ipuonjo gi nono? Okay, wadwaro token matin from jonyuol nikech obviously ok dangi manage chulo jopuonj ka janyuol ok omi gimoro matin. Koro nitie fee charges mwa charge from janyuol nikech ineno kaka nyithindo mangi ng'ol geko ng'eny gi odak maboyo koro chuno nyaka omge gi mtoka ka kelo gi e school kendo duoko gi chiemo bende miyo gi e school koro maendi chuno nyaka wacharge fee moro matin from jonyuol. Yudo ni e piny modak sani kata gi kinde modak mokalo chien yudo ni ka janyuol onyuolo nyathi to oyudo ni kata seche ma nyathino medo dongo yudo ni nyathi ko fwenyo ni nyathine nigi ng'ol machalo kama indi yudo ni jonyuol moko wigi kuot kod nyithindgi go eko gipando gi ok gimigi thuolo mar tero nyithindo ma kama indi e skul. Ne jonyuol mane ni sani maybe nyalo nyiso gi ni ere ber mar puonjo nyathino modak kod ng'ol mondo kik obed gi paro no ero ni nyathini kata ka kik bed gi paro na biro ketho pesa na ka tero nyathini e skul to kosedongo onge kony moro amora ma obiro miya ngimana. Okay. Iyudo ni sama janyuol oyudo ni en gi nyathi man gi special need mostly gin ga on denial kata gin ga overwhelmed
okia notim nang'o gi nyathine ni. Moko wacho kata nowit, moko wacho kata napande e ot kik atere skul. But anta apil ni jonyuol man gi nyithindo man gi ng'ol gigi. Gikel gi e skul. Ibo yudo ka moko are so much talented. Ma talent ne niendi. Bro miyo obro chopo godo mabor. Ma chieng' moro nokony godo janyuol ne niendi. Ibo yudo ka moko are talented in artwork. Ibo yudo ka moko are talented in music. Ibo yudo ka moko are talented in dancing. To talents magin godo gi. Kwanza sani CBC mwapuonjo niendi. Is just working on the talent of a child. Koro ibo yudo ka talent magin godo gi kinyalo chopo gi mabor. Koro kik wapand gi e udi. Wakel gi e skul. Mara kaka isewinjo ka Mikae Dorothy Aluocha nyiso janino Malolwe TV gi nyathino ero mani kod ng'ol. Ka okang' makare mar tero nyathino e skul mora mora ma o accommodate nyithindo go eko man kod ng'ol nikech nyathi modak kod ng'ol bende ni mana gi were kata talanta ma bende onyalo neno kaka o advance talanta neno mondo obi okonyi godo e kinde mabiro mbele. Akawa dhi mbele kod twak Dorothy nyalo nyisowa ni ne anyuola ma society niga gi a different perspective ne nyithindo go eko modak kod ng'ol. Ere advice minyalo miyo society kotudore gi nyithindo go eko modak kod ng'ol? Okay, anyalo nyiso society ni nyithindo gi pod gin mana kaka nyithindo moko. Koro kik wajwang' gi, kik wapand gi e udi, wakel gi e skul mondo gibende gisom. Nitie gima ginyalo timo. However, how much ok ginyal timo kaka jomoko ka. Wawacho ni gin able differently. Nitie gima ginyalo timo. Ok ochuno nyaka gitima gima moro cha timo man gi normal cha. Man normal cha timo. En bende nitiere mana gima onyalo timo. Kwa tieko maybe wach ni mogika kotudore gi arita kata puonjo nyithindo modak kod ng'ol. Tin yang kamera. Okay. Awacho ni jonyuol wetena wakelo nyithindo e skul to mar ariyo kik wabed gi over expectation ahinya. Mar wa target on the progress ma nyathi make. Ok wa target on the perfection. Nikech ok ginyal timo gima gitimo no perfectly, but progress ma gi make cha it's very important in their life. Ero kamano. Janino Malolwe TV gi kanyo machopo gode giko mar chenro mar Don Mine ma bende ne waikoni Lolwe TV otieno makawuono kane wan kod Mikae Dorothy Aluocha Chuka ma bende nochako skul no ero mar Acts of Hope ma bende puonjo nyithindo go eko modak kod ng'ol mondo mi ngimagi olokre kendo gibed mana gi nyalo mar timo gimoro mana kaka nyithindo mamoko. Nyakendo warome chenro machielo riti masani nyinga Joyce Oduor.